obed winjo maber, ok jomatin mana kaka winjo kaka bunde koro seyo ni nyalo mana bedo ni nitiere jomatin kende ema winjo maber. Koro to modong' to ok winj makare. Wadwa ni wuo maber kabisa. And in a democratic environment ng'ato ka ng'ato nyaka bed gi pache. Obed ni en adier kata ok adier, kaka magego ok adier no. Koro Ruto has tried, president osetemo kabisa. That is the truth of the matter. And ingene what most of the people doesn't know en Sirkand Ruto ni ema pok wabede gi any scandals. Ndalo uru cha ibinyo ni euro bondo lal, NYS olal, clinic olal, pesa tuango polisi olal. And pok awinjo pesa molal Sirkand Ruto ni. That is the truth of the matter. Gima nyaka wa understand ni Kenya is still a developing country. And nitie gimoro kane aparo ne okapar kane timo business iwuoyo ka ja agriculture but nitie gimoro ni human wants are endless, you know, and being that we cannot build a Rome in one day, the wants or the grievances keeps on developing. The more we get expanded, the more we need a lot of things. But for the things that were there, Nikech Ruto Rice nenege idea mar bottom up economic transformative agenda. Yeah, true. And he has tried. Emo no kelo kata mana issue mar nyota ni. Nyathiwa ni awinjo ko wacho ni jite ok nyatimo business. Let me pick even affordable housing alone. It is the people who are involved in the business ma uso ne jogedo go materials. Are you sure? I'm sure. Katobed man wala no. It is me that I'm doing the business, ma also ne jogo materials. It is the business people, it is the transportation sector, much with the transport services. This affordable housing. He talked about the lawyers. Achi an example geek mawacho. Before a building, kapoko chak building mora bed mar sirikal, obed mok mar sirikal, there should be a legal process. Anatemo building and construction. And that is a requirement process. Kapoki chako building mora more. In simple terms of main affordable housing on each and every sector. Nyaka healthcare, ngamo inyore kanyo ngitero hospital, be it private clinic or public clinic. So you ask ni aigachiel modong ni neto angama rice nyalo timo. What I know, Joyce, and a lot president has done. We only need adjustments. Adjustments go winjo beni bedo kanye. Adjustment number one, unjobeni bedo in the job creation. Yuro ka samoro tije mama jugi uwok, to samoro yuak moro dog bedo. We went there, we never got those jobs, we were deported back. Apparently, those are some of the areas ma sana joluet president unjongi matek kabisa. When it comes to development, I really think, like for example, as Luo Nyanza, we produce fish. I would advise president for him to create more job opportunities. Ongetiende kabire chobed mana deka kendo kawacho no majo deka macha. But he can also create another one in the Luo Nyanza, oket kata Miguru, oket kata Homa Bay. Maybe mano nyalo ndiko another added youths. Number two, apparently president will team adjustments in matters of just jobs. We're made creative and innovative. Instead of hiring, we should create by ourselves. True. Because white collar jobs are limited, Joyce. Ngama is a legal officer, I do no be office up to 60 years. Tiendeneja 20 years, biro to 40 years, monomio teach. So instead of, for us to solve that, we should be creative and innovative. Why am I saying so? We have got, I'm sorry to say so. Nitie the Chinese. Nitie jo China mawuok loka ka biro gero ndara Kenya ka. Nanyalo kwayo President William Ruto ni wati uru gi local contractors gi. Nitie kijana ma osomo gero ndara no. With the help of a senior engineer ma is also ja Kenya ka, ginyalo gero that they say the same road. With the level of the standard midware. Kura paro ni all in all, Rais osetemo, but wadwaro mana adjustment in some of the areas. Yes. Kaka mano kidogo tu. Richmond Abunde. In the healthcare, Shaber, Nif Beneber. President ko donjo tich odonjo gi formula ne. The only thing my president winjo temen ni ka nitie kuo moro miwacho ni wuok e sha ogol. Ka nitie delay moro miwacho ni wuok e sha ogol nikech ngane ne nyo wacho gimoro ka women rep ma was in gishu no wacho gimoro ka
ni to ka jo one time gi complain ni sha ok ti to kare sirikal to bedo go pusiptende mag sha gi nade ka sha ok ti abi nyalo bedo gi go pugi mok ti tiende ni sha is working odwaro mana some little adjustment in some areas mondo mi at least gini oti maber kata mana ndalo nef nitie jo mana ywak ne nef mana dier mantie kara pesa nef dongo kwal kandaro uru koro mana paro ni gima president nyalo timo mondo mi at least gigo dhi kako pange yo maber kabisa maduong kabisa mondo mi rais okony kaka sani koro wadhi e yiero rais nyaka tem matek kabisa mar bedo inclusive moso ne joma tindo ma samoro nyalo gombo participate e gero pinywa kaka wadhi mbele maka be nyose chake by the way ne jogewa manyodhi KICC we are now at wan gima nyowa dwaro 2030 wase achieve sani wan gi Talanta Ela Stadium pap maduong' mawet ne ma USA koro sani Ruto dwaro ni wang'i beyond 2030 tiende ni nyathi ma ja higa 12 nyathi ma ja higa 7 how is he or she going to survive e higni mabiro in the another 60 nikech kata mana wan watemo build the future ne jowa matindo mondo mi problems mo face sani as a country kikwa bua face uru e higni mabiro mbele ma conversation no rais nyose chake kende the teme counties gite koro paro ma